mano mbaka ma ok anyalo goyo. Eh. Tapenji, password machalo kamacha, yani password machalo kamacha tim ang'o e simb ng'ama odak kende? Tim single. Gin ging'e ok giketh pesa town ka gin gidak e ute mag single room. Iwinjo kugo mbaka kamoro ni adage one bedroom to aonge dhako, aonge kata girlfriend. Simu to nigi password machalo birege ndege. Jo ohala be winjo matek, jo ohala winjo matek jothurwa. But mana joma uso kasto sawa, gin giwinjo maber at least. Kata ka gidhi loso mano ok nyal lose. Joma koro dhi e los maduong' monego bed ni lose maber to joma uso gi gowi. Omena karo onego bed ni bedo mager e ohala. Mayie jaduka. Ere kaka odhi jo ohala winjo matek. Odhi oweyi gi simbe mkopa. Gima nokaw gowi mondo imak mondo omak godo gowi moro. Yani gowi obiro omo gowi moro. Ochalo na mene chieng' mane favor kwaya favor. Ni sasa onyus. Okluonga kata gi nyinga. Sasa onyus ni poa. Yawa. Wewe ndio mtu wa last kuongea na yeye. Aki ine last hope na. Nilikuwa naomba favor. To muma to ndiko nang'o? Gima muma wacho magitang'ogi. Muma ndiko maber niya. A woman is favor from God. Favor chakwe favor nade. Mano jechien. To kawacho ni mano be na wuondo mano bariambo. Yani gima wacho no kawacho ni mano na riamba to buy time. Kecha onge pesa. At least anyiew gimoro. Mano ba wuondo